Kwan nyithindo minyuolo kod tielo modolore mong'ere gi dho ngere kaka clubfoot medore e kaunti ma Migori. Jolony weche mag thieth ojiwo oganda mondo many thieth ne nyithindo ma kamago kapod gitindo mondo rienegi tiendegi kaka yor konyogi wuotho makare. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Wan nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore to ahinya ng'ut tielo bende dho ngere kaka clubfoot ni mali kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni nyithindo ma inyuolo kod tuoni kata ng'olni maromo kind 6 kod 8 chopo e kuonde thieth e kaunti ma Migori kamanyo thieth e juma ka juma. Maromo 98% mag nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore ni kata clubfoot yudo kony ka okalo kuom thieth e osiptal ma giwuoth makare kaka ji mamoko ma onyuol ka onge kod kit ng'olni. Onyuole to wachako sano to wa correct monge surgery. Mako mana momis biro ir daktari makoro biro nwa modeko eminyalo tere surgery. Mano kora wacho ni higa 3 higa 4 nyaka joma dongo ma higa 20 pod inyalo correct through surgery. Gima kelo kit ng'olni minyuolo go nyithindo pok oyangi ka jolony weche mag thieth wacho ni moko wuok kuom jonyuol manonyuol kendo dak kod kit ng'olni kaka laktar mar choke e osiptal maduong' ma Migori Amos Odhiambo lero. Makelo gi ok ong'ere ahinya to moro iwacho ni miyo kata ng'ama dichuo onyalo wuok kuom janyuol nyaka ir nyathi monyuol. Odhiambo ni en kit ng'ol ma inyalo thiedhi ka nyathi pod tin kendo ka owe ma obudho to bedo ng'ol ma nyaka chieng'. Sama nyathi onyuol en gi ndalo 1 kata en gi ndalo 9 wachako thiedhe up to nyaka dweche 2. Gombo mondo jonyuol duto ma mochiegni nyuol kata magombo onyuole osiptal mora mora mondo ka nitie shida mora mora ma jolony matiyo osiptal ofwenyo to yot mondo walose kapok obedo mang'ongo makoro konyo tek. Kata bed ni kit ng'olni mar tielo madolore ma inyuolo go moko kuom nyithindo nyalo thiedhore e osiptal, moko kuom oganda dongo kod kit ng'olni e ngima gi duto nikech rem mar jonyuolgi tero mondo giyud thieth e sama owinjore. Sikuwa na imani kama mtoto wangu anaweza pona mguu atembee, yani awe kawaida kama watu wengine, lakini sikuluzu hapo. Niliendelea tu kuwa namleta kwa matibabu, kila tarehe naoambiwa namleta. After 3 months mtoto wangu nikapata amepona. Weche mag miriambo ma ifungo kod moko muganda ni kit ng'olni en mana kuong osemiyo moko nyuolo sore mar manyo kony nyithindgi kakoro pod gitindo. Huko pia tukapatana changamoto huko, tunaambiwa nyumbani mtapea mtoto shida yenye hajazaliwa naye, mwachana na mtoto, hiyo ni mpango ya Mungu. Sasa tukakuwa confused. Mtoto akizaliwa akilema hivi, pengine awe mtoto msichana ama mtoto mvulana, utapata harakati ambaye sasa amefika kiwango cha kuoa ama kuolewa atakuwa na changamoto. Wengine watasema ya kwamba pengine yeye ni bado man. The world do deny us, they don't like us. Asko ongo mane nyuol kod kit ng'olni kendo dak kod kit ng'olni bang' rem yudo thieth machon iwago wang'e. Kwa hivyo nililelewa, lakini wakati ule haikuwa na mambo ya hospitali ya kuenda kurekebisha vitu kama hivi. Sasa nililelewa tu hivyo nilivyo mpaka saizi. Wa kwanza ni msichana ambaye nilimzaa hivyo. Nilipompeleka hospitalini, kwa bahati mbaya sijui nilipata daktari ambaye pia hakuwa na utaalamu, akanieleza ya kwamba nisishughulikie na mtoto, hiyo ni maumbile ya Mungu. Mbona mimi ninatembea na mbona mimi saizi sasa nataka kutengeneza mguu ya mtoto? Sina maarifa kuzidi Mungu. Sasa mimi pia niliacha. George Juma.